Allan winjo ka nyisi kacha ne kik gitem. To be kata gitemo to mano wach gin to gidhi mbele gi ng'anyo. Rwakane na wuoche mar japuonjre mantie skul ma bende sani ong'anyie to no osewuok dala oseikore kendo no osewuok mar biro yudo puonj makare. Ere kaka iparo ni chal mar gintiere sani? Okay, Jopuonjre, wamiyo chiwo example maber from Kenyatta University. Kenyatta University en kaka our mother institution. Mane kuma, actually most of our lecturers kata administration work Kenyatta University. Gima timore Kenyatta University, specifically kaka o Kenyatta, yuro ni student ntie mana kaka nase wacho, janyuol ose oro pes rent, janyuol ose oro ne nyathi pes chiemo, janyuol timo oro nyaka pesa mar timo gimoro amora mar ensure ni nyathi obede school kendo nyathi o attend class. Then at the same time janyuol ni osechulo nyaka pesa mar fee mutieko the whole semester. Orito mana student nyathina ni otieka somo otim penj mondo bigi result maber. But now ma in a situation makoro lecturers odhi ng'anyo, lecturers ok dhi class. At the end of semester, lecturer, the same lecturer will set exam to make these students sit for these exams. Submit the sit exam ni lecturer okutieko kata syllabus. Lecturer ni moko ntie moko chopo kata diere mar syllabus ni. To at the same time, odwa set page more cover the whole syllabus. Koro, these are some of the challenges ma nendre university mopogre kaka Kenyatta University kuma lecturers ok dhi class mabe wacho ni ka ginyone class to igogi. Koro mane mwanano ni kaka jotend jopuonjre wan bo kwadwa ling nikech wainyre wan be. Koro samwa inyre ni en action mano manyalo timo mondo mi wane ni gik moko duoge wang'e. Koro mane mwanwa come up with the solution kapo ni wanyalo konyo lecturers dhi ng'anyo to wabro dhi kod gi ng'anyo. Usitutu kod gi sani